Kuramga juang kamora marami tira kautulu makenda marwa ki chenru madondo nagi mwakil ne kacha chakre chingwok ticha nyaka ching ticha beach kaka wonen tarik broko da chel dumara beach kigana rio kod broko da uchel wan chopo nyaka Easter Sembo kamoda gumpaka kachel kod moluora godo nongurma en kanyo MC ma Easter Sembo kuramga juang wadago kod mbaka tunyiso nito ngoma dimbele dongrok mochimo kata dongrok mabendo sekelo no ganda japen kuramga juang tomoloyo gin mabende notimore kacho dichungno manyor mabende no wa window kacho no mie kacho barua mari yueyo kom ndalo pradek wan kande kode kono dhego kode mbaka kunyiso ni to ma biro ni angoma timore ni kuramga juang en nikechen weche mag siasa kose angomo sebedo ka timore ni kuramga juang county no Masiayo mekete mane chuni nagi TV kama tai channel enan Steve James aka Nyakwar Nyaronyo wan tomato chuni nagi TV lower Facebook pages mago chuni nagi TV TikTok Chun Onagi TV, YouTube Chun Onagi TV, wacha ko chenro ni eyo no machalo koda kamande kabende wakwayo nguono ni kitino gubanwa chako chenro ni sapaga reyo kalure gigigo mok nyal geng wacha ke gelak sechegi kabende wan kande kachel kod molur MCA ma East Assemble Mheshimiwa Gordon Ongur aka Agodi Sultan mwenyewe idhirade antie kare karibu aerokamano arwako East Assemble wamoro kwa chopo dala nika karibu Mukungu congratulations daka kingi bwana watema so watema to idhinari an kare ichalonga manegi bwok matin an kare ategno itegno kabisa mosna jo Easter Sembo nito kinyiso ja piny machuna gi TV nito jo Easter Sembo dhinari erokamano aoro mos ne jowa ma jo Easter Sembo duto e thuolo ni kata midhiambo masani kendo wakwayo gi hawi maber ka giyuso piny to gi jo chunyo nagi TV te jo era mag duondo nagi warwako weche nro masani ni mondo wago mbaka wambi wakauthulu makende magoro kamano kuom miyo wathulo makende mondo miye walose kodi nikech wabiro ka nikech japiny karibu mae duondo nagi yes to wada chaka ka nyumano wan kudi studio kacha ne wacho nini wuok oko kendo isiro ajimi wonya mayanga yes mane yadhi itho kode kabisa ine koro gimokelo ni mano gin weche mag siasa and sasa miamwa nedwa wuodh siasa inyaki ng'eni seche moko inyalo yiero kor otanda maninde yom to gi kor otanda maninde tek yiero to mana mari to ng'eni samoro kiyiero kor otanda maninde pek tinyalo dongo king'eyo nindo ni ka ninde par wan ing'eni wa jomo ninde par ing'e kaka ng'ama ninde par ilokri par ma piny ru to wadongo kwa tegno omiyo wadhil so onge luoro nikech mage kaka siasa gin kisebedo ja siasa kisekawo side mapingo to nyaka ikri ne gimoro amora mabiro gi pingo no kamano wadwa dhi adhia street mane machandi ahinya mane machanda kore kwa dhidhi weche mag dongruok yes wasomo kacha kata nwayudo barua ni ibedo ogoli kacha mondo miyue kuom ndalo 30 yes apantire process moko manongo beni od bura kao kapok ogolo ng'ato oko kata mana goli mondo midhi yue kata mana punishment mari ni otimo yo makare kosene ni jogi otimo gimoko makare anya wacho ne ka ng'ato timo makosa tok tuwe itimo nonro titere e od bura tiyale to kama makosa oyud ni en gi makosa tituwe an mara nyo wach ni giparo na timo makosa to kata kapok gitera e komiti mayalo ji to giseriemba mateno se ng'ad bucha kapok onon kethona so onge ratiro moramora anang'eyo ni en gima nyotime tok chik to mana kaka nya wacho kata wacho kawuono ni a consult ge wakili mameka mondo wa decide gima wabiro timo nikech an gi ratiro kaka ng'at manoyier gi jo Easter Sembo mondo represent gi e od bura
to sami chunga ni okanya dhi e sittings pradek mag od bura. Sittings pradek ok nyis ni en ndalo pradek. Sitting pradek nyalo ng'isi ni kata onyalo bedo dweche kata 4 kionge od bura. Matieni ng'e ni kaka kawuono in a week ka assembly operate ma constantly and plenary to wan gi sittings 4 e dwe in a week. in a week. Matieni Tuesday wan gi sitting in the afternoon. Thursday, Wednesday wan gi morning session, morning sitting to gi afternoon sitting. Then Thursday wan gi afternoon sittings. So there are 4 sittings in a week. So in a month, that means 4 times 4. Times 4. That is 16. So again, you go to the next month. So it's more than a month out of od bura. Ni ketho ma onge gimotenre go gi od bura. To bende gi ketho ma anakia. Because claim en ni na wuyo marach ewi president gi governor ma Homa Bay. Penjo na maduong' manya penjo, nokomiya time mar penjo. Negi wacho ni nyaka bi adhi e committee mar powers and privilege. Eka mondo ibro nyisa, nikech kata colleagues na moko noko ni kidwa riemb ng'ato kama. To weche muwacho ni unprintable words gi. Print gi uru. Because mane ke yalo ng'ato. However much they are weighty and heavy, print them. Mondo japiny ong'e ni riemba ne kosa ma. Gima na wacho achiel, kano yugis. And kung'yo clips go, they're there for public view. Line na kata mane page mar Governor Masiaya. Na wacho ne jo yugis ni hera manitie kind Governor Gladys Wanga kod President William Ruto wan waonge. So gin mondo gitim dwachgi kaka ne gidwa timo, giloko herane to be sexual kacha wede mag chodruok. Mano ok gima na mean. Because adier maduk ne Wanga gi Ruto herere sani. Giherere politically because Wanga wero to tam mar Ruto. So that is association. Ana herra gorengo. Okonyiso no wanendre. Oya penja ne kaka pok wadhi kanyo. Kaka nogoli ofis, barua ni nomi barua kose ogoni sim kose oluongi aput? I'm a member of the speakers panel. Koro na Wednesday na wan gi session. So first, speakers panel gi house business committee, because we have same chair, mind the speaker. O combine ga the meeting of the speakers panel gi house business committee. Kwa the house business committee gi speakers panel, so we are now wabedo informed as a team ni magi e gik ma wan go, tije ma kawuono wan go e od bura. So kano chopo kanyo to oyud motions manitere od bura. There were about 4 motions. The 4th motion mane ikelo gi MCA Manoth Uyoma was a motion requesting the House to take action against me and suspend me, remove me from all the committees of the House, deny me all the privileges ma ginra teacher kaka MCA for a period of 30 days, subject me to investigation by the Powers and Privileges Committee. So it's a motion. So they went and the motion was executed. And it's executed in a way. The House resolved on the following: that I be removed from the committees, I stay away from the assembly sittings, 30 sittings of the assembly, I lose the benefits of being an MCA,
for 30 sitting days. And for them, the two, for me, I believe they were, the charge they were given was violating their rights because they were not bent by ODM. So Jiario nobedo charge ni gi associate gi ja party moro mok mar ODM. So ODM has power to call the house to punish them. So an situation na like marama sanini ODM onge gi power because I'm not a member of the ODM party. But whip mar ODM emanyo kelo motion mondo riemba od bura. And again, chike mag Kenya wacho ni gimoro amora mowach oko mar od bura moko tenre gi weche mag od bura onge kaka inyalo riemb ne ng'ato mondo kik bedi od bura. Mano timre kata kanyo chineno ka National Assembly Speaker Wetangula noriembo MP Anthony Kibagendi. Ma Anthony Kibagendi nodhi e court. Ma court ne ogolo order ni odwoke od bura nikech onge keth motima ngono. Okay. A few minutes ago, I was talking to my MP. I received a call here before you. No, you had arrived already when you were setting up from my MP, Senior Counsel, Tiende Amolo. Now I was asking him. He was asking me, why am I being suspended? And I was telling him, because some people believe that I used derogatory words against the president and the governor of Homa Bay. So, jomoko say yudoga punishment again. But most of it, all the time, they're political. There are no basis. There was no basis. Momio, no Oriemba Odubura. Riembu mari ni, ipani influence ya kanya mondo mikuri guli Odubura. It's political. Nikech kama. Speaker na malura inya. Makendo siepna. En mani ngeno siepe siasa katin. We have been friends for a very long time. But one could pogrok of recent. Because Speaker Mara chose to follow Linda ground. With many of MCAs are aligned to ODM. Most of them ODM members. So, and I decided to join my governor in Linda Mwananchi. So, Ibonenoka and the entire Siaya, I'm the vocal MCA. You could see in many platforms. Many of my colleagues are there. They have their position, but they have not gotten the limelight. Manogo Kawuono. And this is not just today. My Gima and Mitch Manyasai Momea, and most of the time, Katakane party leader ge Nyasayo Ketchunye Kamukwe Barbara Ila Molodinga was having functions. Many of them, including the majority whip and majority leader, Mar ODM, the Assembly Masiaya, at times could not get chance to speak when their party leader was sitting. But myself, I was getting that honor given to me by the late Raila Molodinga himself. You see. So, Timoreni Kech Koro, ikuma kisiasa. Ngato temo mondo ohinya mondo adhi asara ni okaro awe orengo aduoga luwu e ODM e Linda ground. Kora recognize Oburu as party leader. So achiel kuom gen tamruok ko recognize Oburu kaka party leader and recognizing Orengo as the de facto party leader. 2, en tamruok dhi kuma majority dhiye ma en Linda ground. To ana amua bede Linda Mwananchi. See? So, gimotimre ni onge chik kata chiel. Gimotimre ni en siasa migoyago. MCS ma bende ungoda od bura kanyo bende nitiere jogo ma wacho no yali anga yakose nitie ine michung kendi nitie nyoro kanye wane od bura
MCA ma Imbo East, Honorable Francis Otiato, nyodagi yelo ni na ngaya. MCA ma North Alego, Honorable Vincent Odawa, nyoko ne speaker ne mok ni kare. MCA ma Siaya Township, Honorable Obiero Tare, okoyie gi wachni. MCA ma South Game, Brian Otuompolo, nyo amua maeno wuok kanye ochopo kamiyale makoro idwa yal motion mamarani, he walked out because oko support. MCAs wetena moko be nyeonge, but wan ga gi WhatsApp group, they expressed their disappointment. Mano MCA ma Central Alego, David Ragen, to gi MCA ma Central Sakwa, Engineer Bismarck Olango. Ok gimor. En mani ng'eyo ni od bura wasedak ni koro en ga kar majority will have their way. But gin gik ma chieng' moro will haunt even that assembly kuom timo timbe moko, because kamwa chopen it will drag me. If they don't rescind this thing, I will go before them e wach gi mar powers and privileges to kagi luonga. But one thing I promise you here, I will never apologize for what I did not do. I will never be forced to do politics ma the assembly Linda Ground faction of County Assembly of Siaya want me to do. So I'm ready. Kamabeto kodika unone that when they send me or add more punishment to me, then I'll take them to court. Kaki woni chal kagima kawinji maber to nitiere pressure e County Assembly maruma Siaya. Nitiere forces moko ma is controlling. No, Sani, the member of county. What I see from the look of things, nitiere simbe magore. Ingeo giji mang'eny Siaya, like if you see Tandi, MP Malego Usonga, Waziri Mara Kawi, these people are aligned to Ruto are not happy with the position my governor Masiote Mangon. Okay. So the end game is not even me. Ana ngat magichakogo nikech luoro, because ngama no wuoyo kiwacho weche ma lich ma bende I don't see. Let me ask you, kanga to wacho ne ano kalony Sirwari enaya mane dongeno ka bende gino no omako kendo mine no wuok oko e counties mopogore opogore, Homa Bay, Siaya, Kisumu, kagi wacho ni governor Mario nang apologize nikech onyo mine wacho ni lonyo Sirwari. It's normal. Wacho ni aka nind gi ng'ato, an ok nind kod an manindo gi jik. These are normal things. Could that be gima ne orengo wacho ni dilich ma dilogi mane governor ma wango wacho ni ogwe private parts maro Gachagua. Dilo mano wacho ni Mbadi dwa so mache siandane. Mochako penjo mon to nitie dhako ma ok go mache siandane. Or what are people talking about? Dilo weche magogo wacho. And they are women. Gimantie ka ena ni wanga giri rwa kelo sex card e siasa. Ajir maduk ingeo siasa maturwa gi. Those words are there. They are normal. People take them normally. They will be said, mane siasa mar Jaluo, but you are not being vulgar. Governor was not vulgar. I hope ne intie function mar ODM ma led function mane hotel negi Ginyawangaya. I think if not East, Kisumu East. Mane makamu weche. Ma vulgar. Wanga dong no bet kani. I thought nika en ngat ma believe e weche mag mine kaka koro sano yuagre ni. Mo sponsor go mon ma ringo ma moko wito kijukwe kor muya
Because all these things is simultaneous. Onge ngamuwuok oko ka kwedo ni weche go nyericho. Makamu no apologize to kendo benu chako gole. Makamu no apologize. No apologize nenga. Did he apologize to his boss? Ne waluonge. Uluonge mondo apologize no. Uno kundike. No kwani no apologize na japiny. Japiny no. He first had to apologize to his boss. Koro nitie gino mabende koro timore kandi. Aneno ka bende moko kuom MCS bende wuok oko kacha ne gidwa gethecho oko governor Mary James Orengo. Chieng' mane gine press mokwongo. Mane giluongo press magi wuoyo. The message was ne gidwa impeach ng'ano Orengo. Why did they not bring the impeachment motion chieng' mane wan gi session on Wednesday? Mar National Assembly, Junet Mohamed. Kore wacho ni Ruto mano yiero buru. Ng'amo keto buru
party leader mar ODM en William Samoei Ruto. Ne nitiere clip mabende moluor gavana ma Homa Bay, Gladys Wanga, jakuma Bay ma party. Nowacho ni sama nimiyo buru kata mane sidhe, Orengo ne nitie, Sifuna ne nitie. To sama nitimo gino nokage pengo. Orengo ne onge. According to gimano wacho, Orengo ne nitie. Wacho ni we were in Mombasa. But Orengo never attended that day. Because gik mano Orengo wacho chieng Youth Summit ne ochwanyo Wanga giri. Makata chieng mane koro nitie delegate conference Mama Ngina Waterfront, Orengo ne gitamo ni okuwo. Ang'o miyo? Because nok gidwar ng'ama dhi wacho gima contrary mondo japiny owinji. That is why dinner manolosi mane president e guest of honor, Orengo never attended. Sama Orengo wacho ni gini, ang'o mo kendo koro sane wuok ne party leader ma ODM, to ODM ne mowacho ni koro ok ber. Orengo pok wacho ni ODM ok ber. Orengo wacho mana ni gik moko nego timore. Dongo wan gi party leader. Mane? Oburu Ginga. He is the legally in that position. Explain legally. The party leader of ODM must be voted. Not they chose the illegal way to enthrone him as the party leader. Party leader Mar ODM, Oburu is acting. There is no NDC election which has been done to elect a new party leader. That's the truth. Even though I'm not a member of ODM. Mano sida yanga cha no kineno. Sito go gin gik manoti mo etok chik. Godo no adwa ne nyis na japiny nikech apa nitiere gino mabende samoro okwane kama ber. Napenjo Orengo kan wan kode to nonyisa ne en gimomiyo obalo gi ODM akocha nikech kaka no oriem Sifuna e duond burano ma ODM. Mano be makosa mane gitimo. To in ang'o ma ineno rachni ineno kanye gimomiyo bedo koro ODM okisirni. Gimomiyo kasiro ODM. Kata gimomiyo in gi James Orengo. Gimomiyo kasiro ODM. In fact, an Raila manomiyo kora ahero ODM tok yiero nikech an ing'eno koyiera gi ODM. But I decided nabo tiyo gi ODM. Tiyo gi ODM en ni achiel ji onego winjre. One, ka Raila mane wuon party ni mo develop that party for 20 years ne comfortable gi weche Sifuna kongima. Chiedh nade joma nodong' mane betie buche ma Raila ne nitie koro riembo Sifuna ka Raila osetho. Dung Raila chiel ni emanowe ODM e sirikal. Raila no kowe ODM e sirikal. Onge agreement e kind ODM gi broad base enang'o? There is nothing like broad base. Gigo gin mbaka migo e kor pap ka chalo gi broad base chalo gi handshake. Gin stories. Okay, ng'ama no forme. Ere kaka no bedo form? Ng'ama no forme onge. In fact, mar handshake, there was a situation mar Raila go Uru ne odhi obet kamoro momosore. Magi go mbaka. Magi wacho ni ceasefire. Wan gi handshake. Broad base ni jino mosore gani? Because broad base ne en gima be ochuno Raila. Nikech nyithinde moko no oselidho modhi e sirikal to koro kaka de giwuogi. Ere kaka 10-point agenda ni ne biro ka 10-point agenda kanyisi gik mabiro tok gik manotimore. Adier maduk ni while Raila was in Dubai, some members of ODM sneaked into government without Raila's knowledge. To egin nyithi Raila ma Raila ohero. To gisedhi kendo gikone wuon gi ne baba wan to koro kata waseneno mo. Koro kaka dang' wawe otimre onge. To ne giyie dhi makata ka Raila nodagi ni dong' oko to gin to giseyie ni gitimo ang'o? Gidhi. Mane gin ng'a gini? John Mbadi, Ali Hassan Joho, Wycliffe Ambetsa Oparanya gi James Opiyo Wandayi. Joma ne koro Raila omedo ne en mana ng'ata di mama chiluongo nang'o a school. To ng'ene mokele putoke momikia Easter kia Africa. Yes, chien. Jogi odhi ka Raila ni Dubai. Mekone gini rite uru babu duogi ni saa yomboa. So baba yudo ka en now is tied. Kaka dango ng'is joka no we sirikal to se mi gi ng'ato se mi treasury. Diwe. Ng'ato se kawinaji to gin nyithindi mani hero. Ng'ato se kao blue economy. Ng'ato se kao cooperatives. Because dinebenian list mar Raila, it was going to be different.
Because preference mar Raila for treasury was not going to be John Mbadi. Nenga. It was going to be Wycliffe Ambetsa Oparanya. Orengo to ne dhi udang. Orengo was not going anywhere in those things. Will it be ni ma bende samoro gik ma bende koro kelo. He was the governor. Mm-hmm. Bedo governor, okonya dwaro ne gik moko mago. And no, the spirit would be, jo wanyalo wacho, jo moko nyalo winjo kago story ni o ne Sifuna yo wang Sifuna ne dwa CS. Kia Orengo ye wang ne dwaro Attorney General. Mago koro gik min iloso go e baka. But adier maduk, en ni wasechopo kamwa chope ni, nikech koso winjo wach mag joma nodong ni ginie leadership mar ODM. Koso bedo joma nyalo dok chien ma consult. Bedo jok makin koro kawuono ni. Ingeni kawuono kato buru party leader mar ODM malich na inya. Because the way majoka oburu ena kanyo, kena miye luor kabisa senator na, mahero kabisa, kena nyocha pako matek. Tena ena kanyo nikech joka koro kete yo mgas moro. Party lead joka ngama giwinjo en party leader mar UDA. Inidwa ni ngama nonongo bed party leader, okay, okija chama ma ODM, but Orengo en osiepne. I needed somebody manigi vigor mara beda party leader. And I tell you, it is wide open. For ODM to be vibrant, he needed a vibrant party leader. The person who can grasp the ball by his horns. I tell you. Manigi malete mumi ODM rumo. Inge gimumi rumo. Agodi kwa penjo mana matin ka to the break. Ni wero ga 2 term kano ni pako 2 term maratari. Teacher di. Angumu loko pachi. Teacher di. Agodi. Angumu loko pachi. Teacher di. Mi wero mana Raila. Ana wero ka mana Raila. Raila mana Raila. 2 term to be chiemo na wero kwa dhi kawo gimoro. To na yudo ka abiro temo pimene jopiny to kodonji. Koro kana asefwenyo ni okodonji gi japiny. Koro akwam kuro. Maso weto ni were. Ana wero chiemo kanyo ni Ruto 2 term. Afwenyo ni 2 term no nyalo nimo koda. Okadugi ir japiny. Dong sani koro mae ni onimo kodi osegoli kacha county assembly kacha. Orengo bende jo wacho ni koro dhi golo oko. Pondono ni inse de dala Orengo bende koro gol. Bwana ano kadhi dala. Sani gigoli ywe. An MC ma East Assembly. Ponono ni kech gichagi temo ma koro kiduogi od bura. No, kok giduogi od bura, mano wabodhi e court, wabro yalo ka court ofwenyo ko wacho ni gik mane gitimo go beyo. So be it. We have 1 month, 1 year, 4 months. Abro dok e od bura no. Kamoko kum jok ma wuoyo kanyo go, kano dogi. Anto abro dok. Gichange kaka jidok. Wang nidi go tiko mane? Mar chama mabro yiero. To kodiem. ODM okedhigo. Ma ana onge sama dhi waste go time na ketho sarakasi mag nomination. An ombucha IBC makwano. Maka ODM dwaro bedo gi ginene gi MC ma East Assembly to gikel margi. Make mana kanyo koro mgaji wangu wadaka uthulu makina mondo mewadhiwa yue matin wa modhi pi matin kang wadugo to wadhi chako kachel kod somo ote magi. Podwan kande kachel kod MC ma East Assembly moluor Gordon Ongur mabendo wako kod mbaka koro mgaji wangu kachel kod dongruok mabendo utenore kod county no Masiaya. Medikete mana Shunagi TV wadugo bang sama chuok. Oh.
Kram gajwang kamara mar mita kutul makende maroki kende chenro madundo nagi adundo jaluo wan kande telo mar ariyo wan mana East Asembo kaachiel kod MCA East Asembo moluor godo nongour ka ogo mbaka kandie chutho to motenore kaachiel kod weche siasa mabende koro osemako kata okwako dongruok mag Siaya County. Nowacho ni kwaduogo telo mar ariyo to wadhi chako kaachiel kod somo ote magi Nyakuram Gajwang. Wachaka gi somo ote magi koro kwadhi kod penjo mabende wan godo kande an kande kaachiel kod iluongo ni Caroline Chieng wacho ni chung kar tiendi Wuod Luo. Erokamano nigi Brian Opige wacho ni bwana una development in East Asembo and your one time MCA people of East Asembo will vote for their favorite person, that's none other than owacho ni ng'ato kanyo. Kato wan gi Musa Ojoka wacho ni ayie kodi Mheshimiwa mbele pamoja. Na Kasa Mildred wacho ni nyargi Mike Mitindibe paja tendwa wacho weche mangima. Then Paul Martin wacho ni Onguru ni japati mane ang'o momiyo wuoyo ahinya ewi ODM openji ni hapa ni wacho kacha. Then anga Alo Serulo Ben be en kod adier kuom wach manyicho wacho ni Ruto ne onego Raila cha. Idwa na duok man duoki makoro dondo na gana somo to duoko paja piny. Ana wacho maler ne Raila osetiyo gi president mang'eny. Bari ing'eyo ni na penjo gi ni nitie clips mane Ruto wacho ni mzee mniachie, huyu nitampeleka Bondo bila hata wewe kujua, hata wao yaonekana kwa sasa ya Kenya. Raila ako wapi? Raila ako wapi? Godon sama bendi wacho gigi okine kiwacho no to iwacho gane sirikal nyalalo okine ka gimoro amora nyalo timore. Onge shida, man is part of life. Ana wacho ni sani kata kidhie clips mag campaign mag President William Ruto ma 2022 ipani onge clip mana wache ni mzee wa vitenda wili muniachie, huyu nitampeleka mpaka Bondo bila kujua, na hata wao wanaonekana kwa siasa ya Kenya tena mane siasa hata mnangiso jopini pare uri no wacho tadira di Raila ne Bondo, na hata wao onekana kwa siasa ya Kenya tena. Orengo be wacho gima chal kama Rigathi be nochako ledho gima chalo kama tiende nitiere mbaka moro magore mok ni kare. Ok ni mbaka magore. Raila ng'ama duong' ma koth onego timne postmortem. Ng'imewa uru postmortem report nikech Raila no kotho e osiptal. Iwacho ni Raila no lwar kosewuok e osiptal. En kamoro mitime wellness. So would we kata mnang'ane nyocho thoka. Manyocho tho kama chiel nungo nga Dr. Obwaka. Nyocho tho oko mar osiptal nungo notimne postmortem. Ni wise winje kumotime postmortem mar Raila Amolo Odinga. Ok samoro jotelo mothogo timna gi postmortem. Wirach. E Kenya ka. Jo siasa madongo. Nitie mok timne postmortem. Ing'eni mara indwak ni kende ma postmortem ne onge mabe mbake okogo. To mara indwa ni muik gi ndala dek makata Will chiege kia. Dong Will ne wacho no giluo Will. Will ne luo ng'ama ne nigi Will. President Ruto mane nitie gi Will mar Raila. Ida ok winjo ko wacho ni nokia Will mar 3 days no. Koro itemo wacho ni ik mar Raila ne ochun. Of course. Ma familia mare be nokoyie gi. No, it's not the family nokoyie. State owned Raila and took it away from the family. That is the truth. Ando tim gige go piyo mondo sauru kik jai chak wache weche moko. Koro temo nyiso japiny ni anatemo wacho ni Raila no otho kwa gimonege to wakia. No natural death. Natural to konya ng'eyo deaths are there, but gimonego Raila wakia nyaka kawuono. Because there is no autopsy report. Ukore ko dio tho mabor tebe. Adhi somo mbele gi somo wan kage ilongo ni Kongo Victor Ayeni inagodi damu. Brian Opige wacho ni one time MCA. Eriko Pondo tiu wekundo wa wacho ni kundo wa Francis Wasuna Wodnyaro wacho ni oche twak ber kamaratari. Lumumba Eli en chirman ema Onguru
nego mar odhi oversight wacho macho ma wacho ni kawanga kacha Vincent Otieno Nguru Riambo nyargi Mike awinji maler jatenda some comments mokanana ka goro Nguru wawa some comments gi mondo iwinj gima japiny wacho. I'm very open. Ma koro duondo nagi. Wasome kaka en ka. Soma nyaka ma negative. Nyaka ma negative mondo iwinji. Yes. It can help me ng'eyo gima kiny. Donge? Wasoma ne ka winyo ni to giwacho nang kanyo kuom ga jwang med kete mane chuny nagi TV ponono nigi penjo moro amora mabede digomb ng'eyo. Mae thuolo mabende koro nyalo penjo moro amora ka. Ng'ane kandi an ka gi iluongo ni obita dictum an agudinated sifunated orengonated. An ka gi Nixon Ouma yie kodi an gi Linda Mwananchi movement hera mane kindo wanga gi Ruto waonge. Ka gi iluongo ni wan gi Kerry Louis winjore inema apanyo wacho volume kacha wasom koro wan gi Amondi Nyar Dero mae mheshimiwa wan gi Simli Rogers nyiseno dok dala 2027 wan gi okinyise ni andala sa indala Adhiambo Grace Omondi wacho ni Orengo must be respected. On Philip Oluoch Abuba wacho ni Mosna Godika Sela mano ng'ata no colleague na wan gi Kerry Duor wacho ni kara kawuono afwenyo ni wacho ni afwenyo no kinja ODM okiaga. Then Naftali wacho ni it's like that match there are rights for speech. Jaws Kenya unstoppable we are. George Okelo kaen kamano kara awilo kura adhi gocho Asembo. Chung Jojo Opija chung mana motegno wuod Asembo. Wiki Omnis wacho ni Mosna mheshimiwa kone ni mbele ber onge dok chien. Yeah. Dok chien to onge. ODM Linda ground sano biro motegno kanda no ka samoro nyalo bedo gi ng'ik ne Linda Mwananchi kandie. Duk dala. Ntie ODM Linda ground. Ntie ODM. Sani en ODM. Ang'o miyo giwe Linda ground? Ground poth kiera. Ing'eyo elweny jol Mwananchi osescore the first battle. The first battle was either in a Linda ground kata in a Linda Mwananchi. Which one is now standing? Linda Mwananchi. Ground is dead. Now they call themselves ODM. Ground ok dead. Nyocha newa gitimo kacha rally mapek. Rally mane? Kanye? Ginenen. Urudi. Nyakach. Buses ni neno mayelo. Beni nene? Buses ni neno mayelo. Pauno. Ni neno rally. Apenyi ni neno buses. Ni neno rally. Ni neno buses mayelo. Duoka. Kata mudhi timo Kisumu on 31st is not a rally. Because it's not for the Kisumu people. You have called this Nyanza declaration. If joka paro ni gin giji, let the leaders come to Kisumu and they don't ferry people. Gitim giman watimo Edwin Sifuna Gorengo gi Babu Owino. To dong Babu gini be no biro gi mtoka. Mitokni ne wan go motingo jotelo. Ni nene jopiny manie bas. Dong maka be tingo jotelo. Gitingo jotelo. Buses tingo jotelo. Buses. Dong jotelo Linda Wananchi e gari. Bana. Adier maduk. Ni chien kacha 3 months ago. Nye jaluo pod kia kuma entie. Par gimoka nya wuondi Steve. It is shifting and very serious. And even kada Ruto is worried of it. Ikizi ngeni Ruto nye paro ni jaluo de kura. Of course, saninge ni ODM bende koro wacho ni gidwa tiyo matek mondo miyo giwuogi oganda. If they are not careful, if they are not careful, this time round, anyisi for free. Gibro bede giwa bunge matin mane pogi bedo kagonya kanene. I tell you, this is the first time assemblies mani Luo Nyanza will be a debating assembly. Linda Mwananchi jaluo dhi chung president. Yes. Ng'ama dhi chung president Linda Mwananchi. Jintie, joluo nitie. In mano kik chandi. Nyaka chanda nikech japiny dwa ng'eyo. Rita. Wan gi mwawacho ni mesa miyale Kenya. Jaluo nyaka bedie.
Mako onge mesa no. Mesa miale Kenya kose jaluo dhi chung president. Kose dwa tero ng'ama chielo. Jaluo bro chung president. An gima ng'eyo ni mesa midhi yalie wach Kenya. Jaluo ok dibed ni onge presidential candidate. To presidential candidate no ema nyalo negotiate. To ok wabiro dhi e mesa ni wan koro ng'ato negotiate nwa on our behalf. Mano ok jaluo. Kwa onge mesa no mesa nyaka tore. Koro unudhi mondo mi udwar negotiation ok udwa wadhi dwaro presidency. Ikech wan wadwaro ere joma dwaro yodie makon dwaro power. Ere gima gidwaro through what? Power. Kidwaro power to you go in a bet misewacho ne 2 term. Koro power mane? Because rightfully kane wadwaga again motegno ene wakongo insist ne Ruto ni wadwa presidency. Koro kokimiwa presidency to wayudo deputy. To koro in idwa dhi for presidency ok idwa deputy bo ok idwa in idwaro power. Power mane? Power no dhi kon jaluo nade? Steve, Samuel Wele dhano moko ni Ruto dhi kodwa maber. Ang'o? Omiyo giwacho ni japiny jok mapako Ruto wacho ni omiyo jotendwa lemo ma sirikal mane pok nwa yudo. Thank you. Treasury. Thank you. En gima ber koso rach. Treasury omiyo ora ma jasuba. Ok jaluo. Dongo jaluo. Makani. To dongo nosidhe jodong Luma Nairobi koso no maka joma tuo. Mbadi en jaluo. Kabisa. John Mbadi en abasuba. Mo wacho luo. Wacho dholuo does not mean ni jaluo. Pok ineno kuyu mwa kendo kato wacho dholuo. To apenji gini koro chakre nikech koro kopak linde mwananchi. No, that's the truth. Enora dak ne wuoge chon. No, enora kendo. Apenja godi. Siasa koro kata ni koro pogro paro koro chako doya ng'ato nyaka. Truth is known. Truth does not lie. John Ng'ongo Mbadi. Maneno ODM chairman cha to ne jaluo. The ODM is not for joluo. That's first thing. That's why ne wan nyaka gi joho. Wan go paranya. Une masano loko ODM mar joluo. Wan gi ng'a. Wan gi jo Linda ground. Because iriambo Sifuna to gain what? Waloyo ate. Ero gi wuondre kanyo. Sifuna no koriembe. No koriembe. Not im nyanga. No nyise mana no yue maten. O yue? Okay. Mane ming'eyo. Gima anadwa ne wachni. Wamor gi jowa manoyudo tije madongo go. Tije go nego gima duong' kawuono monego wawachi ni to konyo jaluo nade. Nikech odong' 1 month. In fact, wadong' gi months moko ka minyalo tim go dongruok. Ada penjo moro kandie. Jotelo gima bende samoro timore ni ng'ato pako mana kama ochieme. Yes. Kama kiyuti ok nyal pako. Jo ODM Linda Ground ginyalo wacho ni gipako tend William Samoei Ruto nikech ber maginene. Gichieme. Jo Linda Mwananchi bende wanyalo wacho ni koro okupak tend William Ruto nikech okwachieme. Nikech samoro okune ber okuchieme. Okay. Wachore bende ni nitiere jogo mabende nie toku. Mago to mawachore. Koro mabende miyo ute machilari adek. Okay. Adwa nyisi. En adier. Adwa nyisi achiel. Nitie ndara moro ka. Iluongo ni Akado. Asembo Bay Kalandini. Ruto sewache safaradi kobiro Siaka. Safaradek 4 kilometers monego bed tamaked. Nyaka chiel kawuono po contract obire. Ntie ndara moro ka nyocho landi. Iwinjo kibo lando gi kata waziri mar treasury kata chair mar budget wacho. Iluongo ni Kalandini Lwak ka Elijah Road. Noko ni osebedo tendered podi. Nitie nderni mang'eny milando nwa ni dhi ger Siaka. Moketie pesa. To finance hiyo timre nade? Rumo. Wan gima koro waolgo en tumetenga hii. Tumeweka baada ya miaka 3, baada ya miezi 3, baada ya miezi 6. Hii itakuwa imetoka hapa. Lami itakuwa imetoka huko Rabango, imepitia Siaya, imefika huko Usende. Dogoe Ruto tiyo chunge dingwen. Kendo kata manyo biro ka ni nyo chako dio chunge. Nyepio ywero te.
wapenja ne kakoro watieko gino bende samoro oganda bende laro en mana kaka wacho ni wadwa dhi e mesa mondo wabed gi duol masami ng'ado kek to watie the same thing mabende koro Oburu Ginga bende wacho ni wadwaro power ponono ni Ker William Samoei Ruto dok e telo to luongo moko kuomu linda wananchi mondo mi ubed part of sirikal lerna ka ano kapano dhiete odok kech asewuotho e Kenya ka ok awinj kuma kuche nitie. Apani en one time. Bana, gima japiny matiyo e sirikal winjo en jo sirikal ok digo kata ne Ruto kura. Ng'anyo no luong kandie to Homa Bay, Migori, Kisii, Homa Bay, Migori gi Kisumu gi Siaya Maruni. Ok nwa neno ka ng'anyo no obetie. Jaluo mane manigi matatu. To gin matatu nyadi. Ing'eyo, ng'anyo does not mean mano nyisi na. Ng'anyo does not mean ni ande ni ji odhi e ndara. Bing'e ni mitokni nye tini e ndara chieng' manyo luong ng'anyo no. Ne gitimano. Ne ging'anyo e utegi. So mano be mana part of ng'anyo. When the economy is sat ma ji ok ti ma gik moko chung'. Dong kata dukni moko nyolor. Samolo duka no ji ng'anyo ga. So don't expect ng'anyo mar ndara cha ahinya seche te. Inyo ng'anyo. To ng'anyo tok lich. Bende life yot. Oganda ma ODM wacho ni ok gidwar mondo miyo joluo odhi e ndara. Gisedhi e ndara kuom ndalo mang'eny. Oganda ma gi nego. Nyithi gi nego. Pare ni gibiro dhi. Rita. Ka gisebedo disappointed. Wacho ni jolwanda linda mwananchi duoko gi ndara. Kendo mana jo ground ge mabiro duoko uwe. Kosebedo disappointed mbele ka. Biro rete ndara malich. Because ng'eyo kata ka ng'ano odok. You will realize ni ok oyudo kura morome Nyanza ka. Kech ok obi yudo morome kura ok obi yudo kura malich Nyanza ka. Koro koso to biro dhi kuon jomoko nikech koro keluru manu kelo. Kech wan to wachwako piny. Ande winjo ka piny mutni. Ok oyuma kaka nyocha oparo ni Raila mane anyalo piem go ni Bondo. Ni modongi ni taosha asubuhi. Ok ochal kamano, owinje dende. Hero kamanya kuom gajwang' ka watieko to yiena monda penji ni to sitting pradek mabende koro kidhi bedo e county assembly magogi jo East Assembly ang'o magidhi lal? Onge gima gidhi lal. Isetiyo negi nyaka ndalo pradek advance? No, onge. An abo bet kod gi kor gweng' ka watimo gik monego watim, projects monego tim mit biro tim. Onge ka gino nyalo onge ka gino chungo dongruok moro amora. Ok nya chungo dongruok moro amora. En ochungo mna misacha. Misacha mochungo. Allowances monego ayudi. To gima biro ne japiny. Mago to biro nikech mano ok tij assembly. Mano ok tij assembly. So gima ja East Assembly lalo onge kata chiel. Ka development monego tim ne ja East Assembly ibiro time kaka ma kawaida. Anema gikuma e ketho mok mara. Atonge luoro. Evaga se ji nyaka bedo kai for 1 year and 4 months. Kaina na uwi kor gwenka. Uwi nade? Eto ko uwi gi jopiny to wako siasa dongo gidwa na wuo. Koro gigonya. Koro abiro ko seriously gimora mora moriwe nyima ma ni e opposition side of my movement. Nitiere gino mane wacho ni an kora wuok oko. Yes. To awinjo ni jomoko lawa. An ready. An ge bunde. Kibiro ira. Tanegi. Warum malu. Lerna gino. Kote macha nega aga siasa. Macha nago mna siasa. Kosidwa ng'e ni an gi bunde. Nyamalawi. Idwa ng'e ni an gi bunde. Inya wacha. Kata ka an go to tiji ng'eyo. In go. No ken tiji. To Malawi, are you threatened kose ang'o matimore? Of course it's normal in politics. Is it politics because your life is also threatened? No. It's just politics. Yeah. Dong ne ka gisechako lawa. Kosi no kineno. Emomi penj. Magi lawa, magi gola, magi riemba tije na magod bura ne. Dong lawa. To governor to wacho nango musiepi ni. Governor pok awuoyo. To seng'e no goli office. Ong'eyo.
Pokogo ni sim. Osegocho na but nakon ne pura dich. No gocho na kane e bura moro. Oro pok wachako wuoyo kendo. Magimo timore ni nyalo timore de bene MCS moko. Ng'ata kowuok mobiro koni motegno gibiro mna lao. But onge luoro. Assembly ok en kama iyale buche mag siasa ma oko. So ka gidwa bedo joma peti kamano bende wan ready mar bedo peti. Koro we warit gima gibiro wacho mbele ka. Ang'e ni gibiro luonga chieng' ma gidwa ni wadhi rom kodgi. Abro dhi. An gima wacho ni I've taken a position. Orengo is my party leader and de facto. Ne waneno bende mbui mar Siaya County ka askeche marito governor bende ogol. Yes. Donge nikech igolo nango. Ka Orengo no nyap to Ruto luor nango. If he's not worth the salt, igolo ide uri kode nango. Ngejo ng'eny donge iwacho ni Orengo onge gima nyalo timo. So imaye police nango ki chae. I tell you, giluor, emomi ikaw gigo. To intimidate him mondo o surrender. Ting'eni gima gikiano Orengo seneno sirikende maricho te. Mama Ruto ni oke mokwongo. He survived the Moi. He survived the Kibaki. We survived the Uhuru. And we will survive the Ruto. And another president will come. Orengo pod en mna kidi. Fuel ni malo. Mato wacha na kaka jolinda wananchi. Donge fuel ni malo. Ber malich wan wako oyo kabisa mondo serikal odwok bech fuel piny mondo jopiny oyudo konyruok. Ba donge jokatenda no koleng. Tieni giwe jopiny gini gilinda gidwaro power. Koro jopiny to winjo matek anyway. Ing'eni for the first time in history ema bech diesel oinge e bech petrol. Gima litie mogik ni petrol te mani Uganda kalo Kenya ka kadhi Uganda, because Uganda is a landlocked country. Koro mondo fuende obi nyaka doki e port ma Mombasa ka. Matrela wuok kode Mombasa mochop Busia mong'ad border modonj Uganda. To ni bech fuel Kenya ka Busia border ma Kenya ni malo. Makoro jo Kenya chande mna kaka digi ng'ade ga border pile pile. And most of them ng'ado border dhi nyiew fuel Uganda. Kech diesel is cheaper in Uganda by 40 shillings Kenya money. So you ask yourself, ang'o motimre Kenya? Momiyo en mo supply Uganda ento beche ni malo to molo kata Tanzania. Watieko, ang'o momiyo tend Ruto, William Ruto ne upenge ahinya kaka jolinda mwananchi? Ok wapinge. Wadwa mana noti ne japiny. Ok upinge? Wapinge mondo ti ne jopiny. Ing'eni setelo nyaka lokore higa achiel modong' ne to udhi support yapot. Kolokre ne dolok ang'o? Motame loko higni 4 mosebet. Okay, ang'o momiyo mokotim ne japiny modwa notim ne japiny? Japiny mawinji sana. Onge gima otimo ne japiny. Development mowacho gina gik mbaka. Gima Ruto perfect en kaka inyiewo jopiny. And hoodinking people gi pesa. Apenji, gik moko mitimo ni empowerment ka. Nitie gik ma gikonyo kata mine mitimo negi empowerment ko. Mine moko ya ohala. Awanda. Dong kata gweng' ka inyalo nyisowa jok mose. So mana nyakoro mgaji wang kamora mora mintiere aka thul makene magoniro kamano madonga nyakom kete mane chunya nagi TV adundo jaluo kamane tai cheno ni Enan Steve James aka nyakonya ronyi wanero kamano ne Felix Omondi ja picha marwa kachiel koda wan bende kande kachiel kod Teres mabende otio kande mondo menene gigo chopo yono makare kachiel koda Okeyo nyakora mgaji wang to gimedusa machendo ni ilongo ni Nelson Mandela Okori wodo funyo Jerusalem dala malere kapok watieko mheshimiwa ma wan dala ni yes nyaka iwache wach mugik ne japiny erokamano josiayo Isa Sembo moko mabendo iri kaka benaso mo comments kanigi wacha moko be gi wang ni tang'o miyo ng'atwa ni ogol plan B en mane momi wabiro ka akone gi webedo gi luoro itegno kendo wabiro romo kod gimno wagomba ka ng'e ni kata nitie jomoko manye dwa dhi e press mondo keme agol mara e od bura anakone gi ni mago onge tiendgi dakni wegi gidhi
an ginge asep ni nge kaka ko lwenje na ko siluoro ni bo wach ni inyeogi no donga wacho ni ka gik motimre od bura donge joma nie od bura go nitie nyaka joma nie powers and privilege mo jo ka wacho imiyogi muda marom nade jomage jok mogolie moyalia ng'aya no gibro luonga sama gihero. You don't fight for your rights? Now we'll fight in another avenue, not in the assembly. Donga konini encho CP ben lo wakili. Koro chambwa gigo. Onyalo direct jok mabiro kaw cases go to wakili Otinda Molo Bendose konane mano is illegal. Yeah. So it's an illegality which that assembly will have to manyiso ponono ni iyombo case mari ni penalty ma bende jo kanyalo do chalo nade. Amanto akote manyalo ng'ano kanyane. But kineno okanyal ng'eyo. Okanyal ng'eyo. Penalty mang'eyo ni ginyalo ng'eyo ni ginyalo kone gini duoka ure od bura. Kendo miye benefits ne tema nonego yudi within that period manoria. Gi interest. No, interest does not matter. Amando koro gibro wacho. But an gima ng'eyo ni one of the rulings would be I'm going back to the assembly. 2, I should get all my privileges. So that's all. Yeah, so chal kagima isebedo gi tich matek e od bura ka? Nadi. Nadi. Ka jo mang'eny ogomana ni yes. No. Donga I was prepared. Anadhiadhia. Because nase wido fununu a day before. Kora adhiadhia ka ng'eg ni manto gima dhi timore. Na onge. Kuri bedo served a letter me sign. Onge letter, gini en motion. Motion onge ga letter. Ini dhiadhia kamano. Ko so riembi to se riembi. Motion no emitingi dhi go dala. Kaka jomoko bo tinge. To gima duong' en mana ni wangima. Yeah. Lake mari ne jo Isa Sembo ka bende koro dong mana giga chiel. Ang'o midong project bende koro itieko gi sa. Nitie projects mang'eny mwa bro timo ma osekete budget monego watim. But gima duong' ning'ene last time ne ane show ni tunawacho ne adhi chung senator. Tunawacho ni kuburo tema. Oweyo. Ata pime chal ni okodwa weyo. Koro dok mana kora duogo tieko logo moro nitie East Assembly kane dichiel. Kora nawacho mana ni jo East Assembly wuoyo kidhiadhe kiromo. Romo taromo kata sani ng'eni jogo ng'awa malich joma nyo ogolago. An onge kori wuoyo kuoma Kenya Musemba. Ong'eyi. Ong'ere kaka uno gino dari. Inogolia headquarter. Maka guni iloso studio dala naka. Aloso studio dala nika. Wajo. Ruto dilu ngi majiegni ka. No, Ruto. We have met and he knows me very well. Because I met Ruto immediately maneo yiere. Kabo yiera. Kapoko chamo kata muma. Kapo dodak residence mar deputy president Karen. But off politics, Ruto en ng'ama chalo nade? Off politics. No, he's an easygoing guy. He's a good guy anyway. Yana ni tija pinye matek. Tija pinye matek. Koro gigik ma jo piny dwaro. To gikaki singo. En gima inya en singo. Matumach. Osingo gik ma eno mochalo lek. But ideally to konga mara. No, he's not. He's an easy guy. Ma kata lakini oyalo en ngama ng'eyo ni kubet kodi kamae nidwa wacho ni gimoro you will get there convinced ni karangani winjo gini but en ngama kichopo ire kata gi shida kake jatelo to winja mabero miyo time no man to poka chopo ire gi shida koro kanya ng'eyo but ang'eyo ni ang'e one thing no ero jok mapake kosa bin jo maluore gi maricho no an gima ng'eyo no ero jok mapake ewa yudi dala kandi mopogore gi siasa itimango ki wuotho mbele kanya pidho gwen kabisa. Nyaka guogi. Kineno ki wuotho kama ibro neno buildings moko toke ka mano farm mar gwen. Okay. Ijawand gwen be. Ijawand gwen be. Koro sani gwenda go ema dwa olo negi oduma, chiemo kanyo. Ichamo tongo bang' ndalo 30. Wachamo tongo. Wayueyo wagumbaka. Okay. Watiyo ne jopiny. To bende ang'e I'm busy. Nikech ing'e ni sani an one of the principals mag Linda Mwananchi. Linda Mwananchi. Aneno kon girali be 31. Wadi Machakos.
Kwa Machakos to nitie kuonde mwadhie en waduogo Nyanza ka. Tigo orango piny. Waduogo Nyanza ka. Uduogo Nyanza. Kendo ok waduog Nyanza mabor. Wadok Homa Bay. Budhi donjo adier, ok apar. Kara binge gimiluongo ni gima ne orengo giro kelo ne miluongo ni freedom mar democratic freedom. Apane wang' ni kudhi to udhi do mana pap nono. Onge shida. Wayud pauno. Donge akoni ni bwana. Wan mokwongo nego kik nyawang'a dhaw kodwa. Onego dhi odhaw gi jo Homa Bay manyocho miyowa audience. To okay, watika tika no wasetieko. Un kaka Nyawang'aya, gavana ma Homa Bay, orengo gavana ma Siaya, in MCA ma East Asembo, piny Luo. Kaka oganda Luo, dhawo machalo koda kamandi nyiso oganda moko ni okuone gimoro achiel. Kata kopono pogore paro ma siasa. Dongo bende nitiere kaka unyalo loso weche. Dhawo to binge ni onge. Johero mana escalate weche. Ing'eni kata mana gima iwacho ni mane ni kind orengo gi wangani. En gima onge malich. Is it personal kose magi siasa? It's not. En mana ni jowo personalize. An jowa koro otiyo gi chance to mar kete gik maonge. You know, ema pimo niga. Ni there has been more utterances. A divide mar Linda Ground manyocha jo Linda Ground kunde manyocha giwuothe weche mibaye ba. Nikech kata Mbadi be aneno kelao kanino wacho gimoro ma otenore kod Raila Amolo Odinga. Ano penjo ni Raila ni kure. Ing'e ni bwana penjo no is very weighty. Raindu no koro ni kanye mondo defend no wacho ma. No, it was sarcastic. Ibina no wacho gimok be. No, he would have not. Because ing'eyo ni losing Raila no podi chando ji mang'eny. Is not. But anyway, notemo explain family winje kaka giwinje. Gisedwokre. But I hope things will go on. Gima chende piny Luo ka. Ipani mano nyalo affect kisiasa. Akia gimodwaro, but aneno ko yalo kabisa. Gimodwaro to poko. Nyocha an kode alemo kode kamoro ka. To chal ne odwaro president. Kecha winjo ka koro golo Jaluo wa 2027. Ni oyikre ne 2032. Odonjo Nairobi. Akia nodonjo Nairobi akech winjo be nyocha winjo ni kia nodwa bet ni dwa chunge governor nikech babu chung governor. To chal ne pibi ge babu osedhi gi piny. Wan kaka dondo nagi kwa tieko, wach mabende wanyalo we ugo japiny ni kaka oganda Luo ber komakre. Kado poni siasa bende gore onongo bende oganda Luo wuotho kamoro achiel. Riwruok e teko. Mane gimomiyo bende kata dhoudi moko nomiwa luor. Lakini sama bende koro siasa dwa kelo pogruok mag oganda, iyudo ka dhoudi moko bende koro chayowa. But gima nyaka ing'e no oganda Luo no ok oriwre. Agodi. Awe uriambo. We uwuondo jopiny. Luo no riwre koso Raila mane Luo. The truth of the matter, ni we let us accept ni Raila is no more. That's one. Raila onge. So don't expect ni kik manyocha timre ka Raila nitie will remain the same. Bwana sani. Ing'eni kanyocha osemiyo tiko mar ODM ka Raila ngima to in gi 45% mar ombulu. Midhigo. Zane. Kata migo 10. Chaka zero. Dong men piny pod nitie. Ise nene siasa. Min piny ok Raila bana. Min piny en mna min piny. Ongen Raila. Ing'e nitie gima ng'ato. When Steve, kata nindo kawuono chiegi okinyi. Lakini ong'e sichi moko. Sichi go ong'eyo mago sichi. To ni in. Gik manyocha timo chiegi ok nyatimo. Dong ing'e mano. Yo so gik moko mawacho kawuono ni joluo noriwore ni mano mane teko wan teko wan en ga Raila. Ema ne waumre. To onge kawuono. Koro nyak wachak nono dak. Kwa ng'eni Raila otimna. Onge. In kaka Agodi Sultan. Yes. Ng'ano ma koro nyalo luongo oganda Luo ma bende koro nyalo wacho ni watim kama. Gisani onge. Kingpin onge. Ekipodi. Lakini moro to mamienjo ten moro to mienjo. En mane? To korengo. Okorengo. Okorengo. Ara ko jo moko go. Party leader umoro no. Ngise uro kawo mitoka kata achiel. Orenga kuwuok ka nyaka miuru be. Inyisa jadi mochunge wang ndara kanyo ni wachie kodwa. Kata jomo fwane kalawe.
Maorenge madhi bedo ker maru mar Linda Mwananchi. An pok awacho ni Orengo dhi bedo ker, but en sani e party leader wa. Umbo kia gimodwaro. Wang'eyo. En mano sawa mar wacho ni podi. We manyo gimoka binyisi. Kwa tieko wach ni mogik mheshimiwa. Mokwongo yiena gonu erokamano kuom kawo thuolo mondo bi kaka chunyona gi TV East Assembly ka mondo wago mbaka. Mar ariyo en go erokamano ne ogandawa ni kaka jo East Assembly adwa mana nyisogi ni kik gibed gi luoro. Bedo na onge od bura ok bi chungo gimoro amora monego timre East Assembly ka. Ok bi tamo gimoro amora timre East Assembly ka. Tije manyocha osechan mibiro tim biro dhi mbele kaka nyocha osechan gi. To mogik en nyiso oganda Luo ni gima duong' manyaka wariwre kaka oganda Luo, to kik jalibamba mi wapogre kaka oganda. Kik jalibamba mi wapogre kaka oganda. Gima mi wapogore kawuono kaka oganda en ni wadagi bedo kaka oganda mar Luo to wadonjo e lwenje mag libamba. Lweny mwago ni ok marwa. Jaluo dong'i ubet piny to paro kubwa ae gi kumwa dwa dhiye. To gi duol madwa bedo go kwariwore. Mondo chieng' moro kata ka ok otimore kawuono pod wabed gi teko mar time chieng' machielo. So an daor mana ni ogandawa obed mokwe. And gilemo ne ji duto mondo weche wago odhi adhiya maber. Wagombo ni mondo Raila kamobetie to bed mamor neno nyuolo ji mapod ochung' kendo tetea ne dwaro mar japiny ok dwaro mar igi giwegi. Erokamano wambe ogo erokamano maduong' ahinya kuom miwa chopo East Assembly nyakoro Mgejwang'. Wan ka ndie kendo go touch dala MCA East Assembly mano moluor Gordon Ongur aka Agudi Sultan. Kwa kamano mana taichunri enan Steve James aka Nyakwa Nyaronyo Wan Uritu Masani nyaka kendo warom kanyo odichieng'no makiny.